mondo lo kura mabiro dwe mar ariyo higa manyien nyaka oyud pinje 33 komiye support mondo eko lo. Koro ne odhi e meeting mondo nyisgi ni mokwongo en jatelo maber ahinya mochung' king'iyo gi jatelo ma minister ma Eritrea gi Somalia gi mamoko mowuok Mauritius island of Mauritius. And nobody is the best leader or the best, and the CV maber moloyo. Kudwani mondo wari place ani chairman mar African Union en iluongo ni Musa Faki, then president machon mar Central African Republic, then jatelo machon. Koro iluongo ni Musa Faki. Yes. En jatelo madhi retire sanieri. Koro sanieri en nafas mar jo East Africa mondo gol jatelo. To ka en nafas mar East Africa sanieri, Tanzania osewane Kenya, jo Somali gi jo Djibouti to pod ochung', jo Somali be nyiso ni biro wane ja Kenya. Koro gima duong' en ni meeting romo mar Addis Ababa ne romo maduong' ahinya, romo ma koro nokelo ji te ma Raila mondo dhi ne brief go jotelo kaka en the best leader, the best of Rwanda. Anya nyiso ni without a favor that ni Raila Odinga nigi CV maber moloyo. En jatelo mang'ith, weche ni mong'ith kata maber mochung' mongere matek maka oket leadership mar Africa e lwete. Onyalo kelo changes in Africa. In Africa ka problem en ni peace and security mano kaka pinjo bet. Yes. Gorruok mang'eny miyudo ka ntiere pinje mag Africa mang'eny. Kuonde mang'eny opogore crisis mang'eny. Idwaro leader man nigi stature kata jatelo man nigi experience mang'eny. Mano baba niko. Raila Amolo Odinga osetiyo African Union kaka osebedo in charge of infrastructure mar Africa. Yes. Ong'e Africa te, koro ong'e ni infrastructure biro yawo pinje mang'eny mopogore opogore. Kiyawo infrastructure nderni kiketo kuonde moko tiduoko insecurity piny. Former leader mar Chad Musa Faki makoro chairman mar African Union be ong'eyo kendo osiro ong'e maber ni Raila Amolo Odinga ema nyalo jolo African Union maber. Anabi kaka number 1 kaka leader mar Kenya, kaka supporter mar Raila Amolo Odinga kendo kaka ja ODM. Kendo nabet piny gi baba seche mang'eny ma wago mbaka nikech mar ariyo ka ok ing'eyo awacho French, anawacho about French. Okay. Koro ne aromo gi jotelo moko moa West Africa we. Jotelo moko moa Guinea. Jotelo moko nitie jombetre mor ma nitiere Addis Ababa matiyo. Okay. Chan University ga koro ne dhi konyo jakom go campaign nabi konyo jakom campaign kitemo lombo pinje maoluongo ni francophone countries mondo support bid mar jakom. Exactly, kata molembo siepega kata mopimo be kendo ng'eyo ni to ere kuonde modong' monego bed ni wachore tiendwa. Ere yo manya chore tiendwa mondo wayudgo telo ni. Koro nabedo gi romo gi jombete geko okay magomba kana buda dugo wuok tich no ka dugo ngeso na bet kanyo mabuda. Romo gi kata ambassador ma Kenya Ethiopia rina binaromo go bedo go piny wacho ko ng'eny. Kendo ne walombo kaka wanyalo timo limbe moko e pinje gieki mondo kura gi nikech wan gi ndalo fochiko kende. Yes. Nyaka ma kura gieki mondo obed ni baba obedo chairman mar African Union Commission. Koro natimo mago in my capacity kaka ng'ama be ong'eyo kaka African Union tiyo.
ke konde aseti mitije moko be ambe kuna sebete kendo Ethiopia be piny masebete kora ng'eyo kaka gik moko dhi mbele. Erokamano. Profesa, kane waloso kodi dwe achiel mokalo ni yuago wach mar arita kwe ma Kisumo, miwacho ni nitiere okenge moko ma itimo. Kimiwa update ni ise gik gi kanye? Ne awacho ni ibro wil jotelo mang'eny Kisumo kendo notimore. Ne awuoyo gi IG Kanja gi PS kendo updates pod wadhi mbele kaka sani eri. Ma arita kwe ma Kisumo obet ka osebet oselok ji kendo pod dhi mbele gi loko ji kendo ging'iyo kaka kwe bro bet. Mano anano security committee ma Senate na senyiso mano ng'eyo. Yes. Koro weche magarita kwe tije matiyo e committee na Senate. Koro aketo mbele weche mag Kisumo akata seche mokali tang'eni magi timoga kaka capacity mara kaka member mar security committee mar Kisumo magi mar Senate of the Republic of Kenya. Koro onego nitiere another level manyaka timga. Yes. Partnership with county government mondo okete kuonde mantiere mudho e town Manyata Bunga kod Kizito kanyo ka dok Nyalenda yore matindo tindo ma ji odak e kidhi kata kichomo Kapute era ni kiketo lights kendo mawato kendo gweng kata Tito bosebedo gi a problem. Yes. Tito says I discuss the Senate weche mag insecurity weche mag kwalo dhok matokoro dok piny nikech malo jimo kaduogo piny gisondo gini makoro sana dok piny nikech ne wasebedo gi romo gi senator ma Kericho Aaron Cheruiyot wechego gi security machinery county commissioner gi weche iloso Kericho gi Kisumu. Koro border crisis na koro onge sani. Erokamano. Gima kenda nyawacho ni kata mana kidok Muron to kozo gitabu to na border manandi kwa dugu Muron of course that's historically a problem but sani odok piny always conflict between your language your lumano si wilo gatabu chon to sani obeto yan gima nyaka wabed gi uhusiano maber gi Nandi County ka Governor Sang mano mago relation ma yoko bedo maber kidok Vihiga kocha Maseno kocha be nyaka bedo maber gi Vihiga County kidok malo kocha nikech mago border points mana counties moko manyaka wang'e na rito kwe ber mondo kik wabed gi timbe moko maricho mahinyo. Erokamano. Preliminary report wacho ni gima kelo weche mag arita kwe ma ok ber en wach mar unemployment. Ang'eyo ni Article 96 mar katiba omiyo tich kaka Senate. To kata kamano uonge gi allocation kata gulu moro moyiedhi madang' okonygo. Itimo nade kaka Senator to address unemployment issue e county ma Kisumo? Kisumo nyanyisi ni straight away giwonego tim mokwongo kidwa unlock potential mar Kisumo gimokwongo manyaka focus on en agriculture mane gima duong' mogik ni pur nyaka ket at a new level or at a next level pur eyo ma nyaka nikech ng'eni agriculture devolved service ele kaka wanyako yupur wokwongo wacha gi Muron gi Chamileria nengo niang' jogo chudo go piny so nyaka bed gi yo mar review nengo niang' mondo niang' okony jowa wa make sure ni cooperatives matero niang' e factory konyo ji walos ndeche mag niang' mondo farmers obed gi yo ma iterogo niang' e yo mayot ni waloso sugar bill kendo ne an instrumento kendo an mana achiel kuom kimunyalo nyisi ng'o ne wange won manyo wachorogo the Sugar Act wachore Senate wa mediation wachore magore kod ma president osaine makoren
wan gi koro sugar board. Sugar kniri okelo framework mayot moketo wae kine maber, oketo wae zone maber gi jolang' ma ka yiero go beto wabro yiero ng'atwa. Mano mokwongo. Mar ariyo, sugar biro miyo funds kata pesa mabiro biro miloso go ndeche biro bedo mayot yudo mondo walos ndeche wa madonjo ei puothe. Mano biro reduce kata biro duoko piny pes ma wachulo mar transport miketo nwago niang' itero e factory. Mago biro miyo pur bedo mayot. Mago biro duoko, biro tero nengo niang' malo nikech input biro bedo piny. Mano biro miyo wa address kata mana nengo mar fertilizer mathago ji miketo puothe mamiyo niang' chiek. Kendo wabiro address breed mar niang' manyalo chiek mayot. Koro miyo sugar board no ka osebet tijo biro bedo mayot kaka jopur niang'. Mano wach mar niang'. Namba ariyo, wan gi rice bill mabiro, regulator chele. Mondo make sure ni mchele mipidho Ahero en breed maber manyalo konyo jowa. Wabed gi factory minyalo package mchele, wanya pack mchele. Farmers through cooperatives nyalo kelo mchele factories mabro loso mibro improve value ma mchele. Ok nya bet ni jo Ahero puro mchele kijiraya Ahero puro mchele gi jo Kibos puro mchele to sani koro wan gi factory manyo president nyo commission factory mar loso mar gine mar Kibos cha. Ano is okay. But Kibos rai Ahero mago rice ko inyeles. Here kaka wanya improve variety marwa. Wanya improve, wanya keto mchele bede price wanyalo konyo jo Kisumu kara jowa. Nyakwa wa made value ma mchele, nyakwa package mchele. Okubwa ni uso mchele chiro, ni mchele uso guderu. Mchele nyakwa package more made value kaka jo mwaya timu. Tibi mwaya, you'll go to nice factories, gitimo gi package jiuso, and it has value. Kano mchele, miyo jo chele tich mayot. Koro wan gi rice bill kata law maloso mar mchele, mabro keto mchele miyo jowa benefit mchele. That's now. Number 3, nitiere crops kaka avocado. Areas mag Chemelil, Moroni, Kidhi, Alwara, Kichomo, Kajulu, gin kuonde minya pidho avocado in a commercial way. Manyalo konyo ji. Kendo farmers kanya pidho avocado, because I will negotiate with some developers, partners, mondo avocado processing factory. Machal gini loso molos Kisii. Yes. Factory no kwa loso Kisumo. Bro miyo medo value ya avocado, kani bro miyo jidoke pur mag avocado. Because teaching no kinya konyo jinya kibed ni pur no every fasting no bro konyo Kisumu County, let me tell you. Nano bro konyo Kisumu. Then what okay right? What's my right? Very caging now. Farming, fish farming, mikete gine. Fish farming or fish makori also ponds. Mano nyakwateri okni kuro santos anayudo fish. Also fish mangany malo. Ponds kawa kete fish maber maloso maoketo press fisheries. Hacha angeni business majo saniketo fingerlings in Victoria. But besides that, nyaka waket private fish farming mabro miyo produce right. Okni kendo Lake Victoria oxygen room right so kaka ingeni wasido dogi crisis marjo cage fishing. Yes. It's a legal framework. But when you see near fish farming, when you learn fish farming, so kwenye bwe sani waka fish ni jo Kakamega nigi fish mangai molo jo Kisumu. Giketo 5 fish farms. Yes. In any fish farming, gimukia anyanyi sini someone like spokesman, former government spokesman Owino. Mwolo Reg and the fingerlings production mangany is a perfect example of how we should improve fish farming. And it's giloso pesa mangany yuma lots of fingerlings kata fish farming. Why encourage job? Of course, it needs pesa, about 100 or 200,000 to have a good
gine good pond maber migino an ing'e apidho rech apidho nyanya apidho kitungu apidho gwen koro ing'eyo gima pur en kaka senator ang'eyo kata pidho gwen gatimo te koro nyaka wawer kare jowa mondo chak ohandi matindo tindo gi nikech konyo ikoni ng'ama jatelo maber en jatelo ma lead by example nyaka lead by example nyaka tim gigo an apidho gigo te kendo ang'eyo nikech ka gina samo kagolo rech mamiyo ji that is what we must do of course mana days for dog factories makisumo mati ng'eni gima nyaka tim gi county government the national government revive the cotton sector kata cotton industry kwa a lot of kikomi kano kadi kon noduogo my an important my ng'eni koro relationship maber ma ka national government oketo industrial parks maloso ma koro government okete national government oketo 250 million county government oketo 250 million nyaka county government be nyaka engage the national government mondo bed ni wanyalo keto pesa no e use manyalo konyo mono inchi because ka kwa keto kama youth wanyalo yudo employment to crisis money no Kisumu cha podobro betko nyakwa manye youth engagement kata employment ana setemo manyalo antanyalo officer watamoga miyo youth boda watemo miyo youth washing machines watemo miyo youth support mar biashara watemo miyo mine support mar biashara wasemiyo ji kata mana dhok wasemiyo ji rombe gi diek wasetemo kaka wanyalo mondo wang'e ni ere kaka youth man inyalo mi support mana watimoga throughout nikech wang'eyo ni ka ok imiyo youth support to youth biro donjo e weche moko maricho emomiyo asetemo kata mana Senate mondo akel kata mana bill mar sport mondo wakendo wa encourage sporting activities mondo wabed gi sporting academies e counties ma youth nyalo bi man gi talent nyalo tiyo kendo koro miyo watemo and we must try nyaka watem kaka leaders mondo wakony joma tindo odonje ohendni odonje tije otim gik manyalo konyogi e ngima mondo giwe yore maricho mag goruok yore maricho mag kelo tabu e town yore maricho mag ni josiasa kende ema ging'iyo mondo kony josiasa wa onego wuotho kony youth ikony mine be mondo donje ohendni walosu chichni wabe obed maber mondo obed chichni manyalo konyowa olosgi e yo makoro nyalo bedo kelo ni facilities makoro kata ka itimo andi moro matin andasiekra moro to kiyudo kony tinyalo ng'iyogo nyithindi kata family watu wabro dhi at the next level kendo wabro dhi mbele king'iyo ma ing'eni koro ka waluwo kana chichi mantie Kombewa, Katito, Muron, Kemeli roundabout, ichomo Katito, ichomo Sondu malo. King'iyo markets gite. The common denominator ni ng'ama loko en mama. To mama ni loko en wala matin. Kinyalo kata makonyo minye 200 kata 100 ka leaders oriwore wakonyo mine giki. Wanyalo nyisi ni ji biro bedo mamor kendo at least ngima biro bedo yo maber nikech mon gi emorito chuo e delni mwadak giki. Erokamano. Nikech ma samoro nyalo biro gi paro moro ni los kata mana trade fund bill moro maloso kiti moro minyalo mi godo mine gi some revolving fund mar boost godo ohelni matindo magitimo. Mana setim ase kelo statement kendo mano bill mana se propose magi wonego beni county assembly ma Kisumu mokalo. Yes. But ase kele other statement senate ma wase penjo county measures magiketo mondo kony go joanti matindo tindo. Koro ni kaiti watimo mag seria gi to better on the ground benya kwa konji kenya kikonji mondo nyisgi ni ere ka konya improve ngima mar ji. Erokamano. Senator, so mani goti muga empowerment nicha wamia aminda gini pesa the other day wamio Silbi gini pesa wamio Ninja Man gini pesa mondo giloko oala and that is important kiti mumanero to kori uo kimio kata mana master giloko mtoka so they do their businesses out there and that's good.
Koro ki empower one woman to empower the entire village. He empowered the entire community. Kaki miyo ngato, imiye pesa modi lokogo ala. Nini, so one mucho gamine kondele kata manyata. Karwadi njogi kana bungi kao mine mo kimiyo gi empowerment. Ingeni ikonyo chuo. Mane ot, ikonyo chuo mane ot. Erukamano. Ingeni ye sub-counties moko be. Idi moroni kajika Woodrow miyo gik moko mag go picha miyo oloso gire but konyo whole family as you go. That is important. Erukamano. Senator, kane wachako twak ni yuago wach mar nok mar pesa mowuok from National Treasury to county government. Sani Council of Governors ne wacho ni ginyalo biro ng'uko chenro mag tich ne counties mekwa nikech delayed disbursement of funds from the national government. Ma inyalo kony nade? Ang'eyo ni sani Dora bende podu une mediation gi National Assembly. Ukonyo weche gi nade mondo japinyo yud services? Mediation dimbele between the National Assembly gi Senate Gaparoba gi chair mar National Assembly debate kata king Kijimbele negotiation. Now, difference on 391 million ma National Assembly will propose the 411 million or 4 plus 20, 411 or 412 billion ma your Senator propose. Now, one we stand for devolution under Article 196, Nyako protect devolution. Problem ka and the road fund. The National Assembly now negid one mondo gilos ndara. Ndara again in counties they are devolved. Money crisis. So National Assembly now ni onegomigi person mondo gi control kaka MPs. Yet person onegobeni counties ema control. Money problem and tireka and interlock between interest members of National Assembly. The devolved interest money more protect our senators because one only person irinyakadi to the counties when the counties only manage person magndechegi. Okay. Okini your MP ukatamu jumbe this team go TJ this also go ndio get manu TJ county kuno wenegi donji. Ma money problem until that's why Council of Governor Chairman Jir mabe client no we watching ko watching onego funds go be lock mondo county bed gi get the person mondo toti gini the interlock or this thing onego loss in favor of counties. These counties mondo be no strengthen mondo team major pain okonego be no ma counties pesa omiyo nera ila molo dingo si we watch mar person kendo I support holy gimano wacho. Nyaka wa solve this problem in favor of counties. Ndindi nyoro okonego bedni no protect interest against peace yet. MPs gidwani mondo make counties pesa matin. So I stand with the Council of Governors. I stand with Raila Odinga on this one. Kendo counties onego med pesa 20 billion Raila. Senator, ango mutemo kaka Senate mondo ensure ni we one get timely disbursement of funds from the national exchequer to county revenue accounts. Nikech mabe na chel kom problem usebedo kanitie. Ingeni anabe and vice chairman mar county public investment committee. Yes. Wasero Mogenya Kango or the control of budget. Wasere Mogi Minister for Finance, CS Finance, Mbadi, previous his predecessor be on timely disbursement. Contractors change the counties. Contractors the system of contract igaro chiro karandara di pesa ni kore ka poko chuli. It's a very discouraging situation. Koro wase wacho weche mag timely disbursement. And give us a Karamanagi, the vessel of the president. Was he saying, in terms of disbursement, one new counties in good time. The deputy president, Manenti Chon, standing one of the professors in Dikimatia IBEC. That is one of the issues when the governors, Council of Governors,
deputy president, or being able to prioritize this issue. Many I mean, I'm get up can get council governors being any client, and I say I'll watch me chon. Yes. Yes. Koro, and senator, but and give a massive prioritize because counties can meet priority. Eka to pay pro window. Take home our person account. They talking about the account because you didn't 2 months. Very bad delay, and very very bad delay. Okay, county is going to the Nico County the co-op as a bank. Want to choose salary. Co-op as a bank to interest to work, and the interest now you're paying loan interest. It is no side. So this is Mano is an agenda manya kwa team sani. Wabro push it and we profit indicate disbursement of any continuous mokne beko which achel kabishari. Angeni Professor Kithure Kindiki Deputy President no siep ni Magita Gidel eneja komar IBEC koro ma en wach mangeni sekuodho ne kendo dhi mana nyime mondo push mondo jo counties oyud konyruok. Nyaka push watch now because that is important. Of course, Kindiki to watch Wagmo board. I will make sure we will make sure ni magi more than the counties suffer unnecessarily. Erukamano. It take delay my disbursement. Nitie challenge moro machielo mar on source revenue ni wache motelo kacha samoro counties okosebedo ka chiwo the reality mar their on source revenue ma paro ni kata mana controller mar budget ose wuoye ga menga kaka senate ma ochung ne tego devolution utemi ango mar ni on source revenue data obedo moro ma reflect the reality on the ground. On source revenue and pes ma sirikal collect or cow co-work teach my circle wanyisi ana county public investment kwa winjo gigiki yes makwongo serikali yuroga pesa magichoko yore mag usuru migole parking makwongo gigole chiche majintie gigole osiptende majichule pesa gigole yore magingado Ismaglo transfer, gigole rates, gigolo pesa mang'eny magiyudo kuom wananchi. Budget of pesa mingi Kisumu County from Texteka and around 12 billion apart. Mimi onyongo every financial year. Pesa ma county golo and about 2 billion from one source revenue. Pesa magi collect in about billion ariyo kalo kanya date. Around there, Ario. Now, problem in pesa gisi samoro ka okochoke yo malero samoro ginyalo lal direka. And nikech eventually pesa ginyaka tere bank eka gidok kendo eventually gidhi treasury eka giduogo. Unless me Kenya Revenue Authority or manage collection or team you maler. Every county nyakabed give problem our own source revenue. Okay. In yaparo ka governor wanga no donjo Homa Bay. Or increase own source revenue by 100%. Kamane Governor Awiti Nayudo 20 million, over 200 million. Within just, she need wonders. Koro, on source revenue is a problem account. Kenya yudo carry kata collection mechanism moro ma bear man online systems now we collect electronic systems each will through M-Pesa and without cash to be till direct non interference. Let me tell you, Kisumu County nyalo bedo gi a lot of money. Framework my collection is a big problem. Leakage kuro bedo matin ni pesa odhi kanye. Leakage bedo matin kuro pesa miyudo ng'eny. Kuro mano is the first law. Kidonjo Kisumu County kidwaro gindo on source revenue nyaki iter malo. Okay. By making sure every system of collection is electronic. Pesa be directly malo makwongo. That's why the second thing will change. Homa Bay no lokore just within a very just one financial year. More of just collection. So money is a problem for counties.
Erokamano. Senator, nitire whistleblower protection bill ma bende is under your name. Okang'eyo ni paro mane manyo ingo sami kelo draft bill ni? No, whistleblower protection bill is just and then mana weche mag protect your way wacho weche moko mag corruption kata mag lal mag funds moko. Wadwa ni mondo gibet protected mako ka at least ka wacho weche moko ma ogine ma omulo leaders moko. Ko onge ng'anya dugo goyi kata negi kata inyi. Mane omiyo kelo bill ne because that is an important bill for public management. Kamano. Wasebedo kwa noka koko osebedo kanti mang'eny ahinya kind governors gi senators. County ma Kisumu kata noka weche oleng' thi. Ang'o matimore? Koso leng' no bernde. No, actually ng'ato nopimo ni Migori waneno ka koko osechako bedo kind governor gi senator. Ingeni chone kana watiro tunawinjo ga wer mono ma ogo to chieng' no yer to owene ogingo dinga telo. Yes. Kone machino ugo to cost lingberna ni wer mono edo nawinjo ka tindo. Yes. An Kisumu County. And the vision. And the vision is this. I will allow Professor Nyang' Nyong'o to govern. Okabiketo governors matek ni sechete en gorwo gininde ndara gidhao mang'eny apana. An adopt a framework mar strengthening kata konyo sirikal mar county ma Kisumu. Ka weche maricho I'll point out in a structured manner. Okay, mar gorwok. Okay, mar liel. Ka gibire committee abro wacho kako nego losi and those things. Ka Jojo Kongo bire committee ka izo ndaro ngateno Kongo kato urutimo marachi. I tell them that all the time. Yes. And I'm hoping nigi bro improve. Izo ngini ubiro ka erigi account ma qualified kata ma disclaimer. Nigi biro wencha Kongo bire public accounts committee. Sure, liberal account richo. I told him no, matter is wrong. You cannot come to accounts that cannot be verified. I just said, improve next time because gigi mang'eny pesgi cannot be explained in this sector. But I will not make too much noise about it. What I want is onego improve on delivery. Because a lot of gikma timore in county. Iyodoka governor may not even know. Somebody care because it's a technical level. Nyoro hostels magsia, nyo governor will be in force. Yes. Wangi accounts no kumotim Mark Bayer. Of course governor would not know. It is the accountants matimo which magosi tende masia ematimo okotimo account iyo maber. Kono wadoge do tim gige okendo. Get the correct figures. Okobi, we will not tell the governor, new officer does not know, in as much as when the CEO under Article 279 of the Constitution, but technical things gik moko malaure e giki get function marjo mani pin giki. The technical persons are accounting officers under the governor. Karjojo Kongo ka Kisumu karjojo kanyo, those are the issues, and they must be straightened. Competent officers manyalo tiyo tich maber. Okay. And no, it's not the governor. Governor, he comes at the top. You told me Wasimo Mago, and now we're supposed to instance last week on the accounts mag Papunditi, hospital, accounts mag Kombewa, accounts Magaro, accounts Magarashia, the district hospital. Magone gubernwa ngiyo te, Imu Road, awase, the gubernwa ngiyo accounts go te, from the government okunya biro. So nwasa ngiyo, we were the weaknesses, kata loopholes. Koro, mago gikmobure accountant gi CC finance, ango mutimuka. Then ukitwende mokonge gi management boards be ungi. Koro, you cannot, okinya ngiyo framework, ikmatimore, a detailed management magusiptende. That is number one. Number two, kidwoge now public accounts. Kingiyo accounts, kaka expenditure timore.
nitie leakages mang'eny ma nyaka iwachne nyaka penj joma timo accounts kara jondiko go mae no dhi kanye, where is this figure giki ok balance. No governor would never know. That is the problem in governance. You don't, unless you need your eye for account midwork, you cannot have that time to deal with every package. At the level of receipts, at the level of Majikoro Ikete figures, as governor any yonge, and you cannot know. Koro mane umio, nyaka every governor madonjo, nyaki me ni bed officers, me ma are entrusted, ma bear manual deliver with competent staff. Otherwise, county doing it becomes a problem, and you will end up sacking everyone. Come on. Koro nyaka wadin fuok manitiere obed within our legal architecture, our processes command, eka wabedo jo makare. Moloyo siemo governor eliel, yudo platform eliel ne ma ok timare maber ma ok timare bari. Wacho ni time in a structured way. Ya mago gik mo kanya timo bana okan gino kan sangwen okanya yenye eliel mago gik ma below me bana professor bana ma professor ga mogo buk okaja pa kamano professor kamano professor ni chako gi wach mar pek ma osebedo kantiere a health system marwa mi wacho kanyo transition from NHIF to SHIF ne egima isebedo kitemo ng'ane na ng'eni weekend mokalo chien nyohin gi medical camp moro manyi ikelo jo chiw thieth moko mar konyo jopiny. Ipani en yo mane madang ber godo weche mag thieth ma is a devolved function. No akelo da tuoche Russia jo diabetes mane support mane watimo mondo wa make sure ni healthcare wabro dhi mbele every year wabro kelo different professionals jo high blood pressure jo malaria, all sorts of diseases mondo wakony jo Kenya, jo Kisumu County. But mara reyo wanyisi mae. Transition mar SHIF, mar NHIF to SHIF osebedo gi problem. Jo mokalo maina nche tuo, maina jako ndelo mabete roundabout kacha, nyo tuo. Card ne oktiyo go na simu, kuka oro singa alphabet, obio thiedhrego. And man a problem. He's not the only one. There are many people magocho nani wakatito card nokti or kombewa card ngaro yogo jalego mobogo choni and card nokti alego na original fareyo. So nyakoloskini nicha waromo gi won piny teacher angwen to nyise ni wa chief ni wa lawsuit ke chief no miyo serikal max ke no wacho ni gino ose push and to last week teacher kelo questions are dead ne CS Mar Health on this question. Kechwa duote mokonyo mondo wabed ni wan gi seamless transition from NHIF to SHIF. Okune udeni jisagore. Health sector angema ber, I understand it. Kendo nyaka wabed ni wamiyo health priority. Kech universal health care. Mwangi under the framework mar the social the Marsha. Social Health Authority. The intention any wabed ki universal health care. Ngata manegwen. Unigo bed ni nigi card. Unyalo access CS. No. Manegi mwangiyo. Okay. Gimone go bedi mure Kisumu. Kone go bedi ja Kisumu. Ma onge ginyalo. Chulo for CS. Unego bedi kodi hospital. So isi the nono ko chulo card masin for isi the nono of manigi mangiyo etelo mangiyo mambele. Senator kapoko ka osime mag jopiny gi penjo mag jopiny nitiere gima iluongo ni Abuja Declaration mane owacho ni 15% mar revenue mar country onego bed ni bedo committed to health services. Iparo ni mabe wanyalo attain gima chalo kamano mar konyo e bero sector mar thieth. In fact, Abuja Declaration was perfect. It located 15%. Yes. When they go there now, more health is wealth. Mano emanyami citizens still live and grow the economy. A sick country is not a country. Okay, country minya kono kaji tuote. They spend more. Kajite represent which might face oginya deliver oginya grow economy. So when you focus on health. Mano is the cornerstone of life. Kamano.
Senator, abro yao line masimu, abro manyi bange kendo banka wasewenjo ni jopiny wacho nang'o kuom weche mabura miwacho kinyi makauno. Ng'ato penja kani ka Senator pok yao dhuolo mar line. Penye Senator ni ono paro nade kuom chung mar kanisa ma Kopere e weche mag governance mar piny Kenya ni. En ni kanisa ni kare koso kanisa dodonjore e weche mag sirikal ahinya. Ma ote mar Jeremy Onyango winjo wa maber ahinya ka en Ouagadougou, Burkina Faso, ko stream wa live. Wach mar kanisa. Nasewacho maeri before, asewacho groups moko, asewacho. Kanisa odhi ahinya. Kanisa onego beni rito chuny japiny. Kanisa nyalo wacho ni marach to ma ok rach. To kanisa ok onego donjre siasa. Ka kanisa odonje siasa, ng'eni nitiere gimoro ma incho kele bunge ma incho wacho ni kanisa koyawo biashara mar school, kata nursery, kata training, to bichul tax. Ane tabu mantiere kae, I know that. Mane problem achai. Lakini kanisa onego bedni kayo japiny e yo maber. Kanisa onego bedni kelo kwe. Kanisa onego rito chuny japiny. Ok onego bedni kanisa kelo dhao. Kanisa kelo conflict. Kanisa undermine leaders. That is wrong. So Catholic incho dhi ahinya. Kata weche mag duoko pesa manyaneoni. Pesa kotere kanisa ni gero go japiny. Joma leme kanisa go gin joricho. Joricho ko ile monegi. Kata joma kelo pesa kanisa machiwo sadago gin joricho. Teondo pesa ni kai mundu lemnegi. Okenya duoko pesa manya gero kanisa for joricho ni duoko ni korin. Podi ne piny ka podi jaricho. Ipod lamo. Nyasaye onenwa ng'uono. Ruoth Nyasaye orit chunywa. Oketwa kama ber kima wanini. Lakini okwanyambe ni kanisa bero ni anobore gi sirikal all the time. That is wrong. Erokamana nya Professor Senior Counsel Tom Ojenda, Senator ma Kisumu County kaloso kod Okinyi makono. Senator, wabro manyi toka wasinjo ni to jopiny wacho nang'o kuom penjo magen go. Kete manaka. Iwacho nang'o? Amanyi banka wasinjo ni jopiny to wacho nang'o ka giseoro penjo mari. I will wait. I will wait. Awinjo jopiny awinya ng'ena mimo kamiyo gine penjo. Erokamano. Aminda master gine penjo awinji. Erokamano. Unyango to en ngoba. Boss, ne akekta ni mano in tapenji. Mai gari mane manyien piani. To parieni en zero mileage, yani en gari mane pokoriembi. Ting'en gi pesa miketo manade ni. En kujipanga kaluwore gi uchumi masani neno. Gari ni iluongo ni Changan, En gari mosebede chiro kuom higni madhi 160 to sani en tie pachoka. Iwacho adier? Kasto parieni gi mi gari no e yor hola, yani hola mar 100%. Tapenji. Ka ng'ato dwaro mar ohala kaka marani bed muse gin ko double cabs, SUVs, saloons, mini trucks e kin geche mamoko. Changan Auto yudore kochakore e nengo mar $2,000,000. Yud nonro mar gari, otindo mauta, en kod warranty mar higni 5 kata warranty mar kilomita 100,000. Bende inyalo chudo e yor hola. Lim showroom marwa Lusaka Road kata yua tol e namba ma en 07800 235 368. Changan Auto, a vehicle for every need. Mondo dung'ono Nyasaye mwere kod Rosemary Ogonya featuring Solomon Mkubwa kaka station mari D*811*343#. Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Safi package from Quickmart. For only 906 shillings, utapata 1 kg powder detergent at 329 bob, 800 grams bar soap at 149 bob, 4-pack white tissue paper at 189 bob, 140 grams toothpaste at 199 bob. Hizi zote ni less than 1,000 shillings, meaning utasave 219 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Choose Quickmart, then select Mama Safi. Lipa na ukisha lipa utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. Bwana, wadi wachie. Bwana, beni na pira nyoru. Beni Euro Files. Wan kod gik mathoth machando wiwa. Kata kamano, tich to nyaka wati.
Steam Energy Drink medi teko mondo miket pachi e gima itimo kaka chwedo tich, somo kata ikore neno opira. Yudi Steam Energy Drink mondo iket pachi e gima itimo. Steam Energy Drink, power up, game on. Overspending? Nil. Monthly fees? None. Financial stress? Nil. That's right. It's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuendembele, not new era. NCBA. Go for it. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Mana kama nonya kwa Mugajwang bang yudo ote kata milo magduka kokalo kom studio Maramogi FM ma en thuolo mari kakaja county ma Kisumo. Ngama ugeno weche mag devolution nyakwara Mugajwang ung'eyo ne achiel kuom gik ma omiyo jo Kenya nogo kura ndi kinde mag referendum ne katiba makoro tiyo gi sani ni en wach mar sirkal mag loch gwenge mwaluongo ni devolution nikech chenro mag sirkal ne biro machiegni gi jopiny. Iwacho nang'o? Penjo mari en mane? Senator ma Kisumu County pod wan go e line kanya kwara Mugajwang obiro duoko penjo mari achiel kachiel. Namba en 0722299977 0723 ma Ramogi. Hello Maramogi. Hello Ramogi. Victor Makajuma. Oyaore. Yes, penjo mari pio. Apende kama. To kare majito pengo ni kia okuchiem gija komdo no bika disababa na nyoma chiri udak no dia disababa mugi. Achu kode waj bar kanisa. Kanisa ni use gerbo na ni siasa. To kakore jotel kanisa dwari yabo pesa. To giri yabo kose donja tonga. Ginye na alema ne jiduoko na emle maje lichuno. Ta emo duoko no ler ndi tu podene pini. Wadwani siasa na gubi makigoe siasa. So jokan jochana nyakasia kanisa. Niki jatel mokle mukija biru jatel. Ahora gingunya yala seriously. Ero kamano. Maramogi. Ya Maramogi. Oyaore. Oyaore Mukajuma inade. Anti mabera inya. Ilo sababu ya mtumba kama Kisumo kendo jeta youth ma Kisumo. Yes. Machigni abuja ya mtumba. Mwatuna professor tomo yenda kendo manu uda ileta amor di weche mawacho kendo weche mawacho wa Makajuma. Yes. Abo tika kabisa dimtana wasine. Wande ka chiro makibuye onge sitima to onge pi. To taka moro bene nika wasego ikoko. County ma government na Kisumu okuinjwa otime gimoro to gimugik Wall Street light na Kisumu opetnwa ke security kaka nwa kwa sana gima ber kabisa kendo krebi kaka ni negotiation kana ye kode kabisa mugik abenda ya business na mukwa ene kojo obusa malo mondo gikboko de maber kaka hoto bende je wote wa mamoko na bido witness kako pogo pesa nage business aye ko 100%. Ero kamana nya Maramogi. Hello Oyaore Oyaore ne yamo awachone ya ben Victor iluongi ni ngamo kuongo iluonga na Bega Chemelil machigna Bega kani Chemelil awachone ya yes aluko ka governor uwe wa security senator security na Kisumu. Yes. Why security has kabisa turuaniki OCS moro. Mama onto ndere ni Masongo. Otago ji kabisa jamu makotago kabisa. Moyo sidan. Kura wacho yo konyo moyo serious kanti mera nyoche kongo kanyo makimo omaye piko ne. Amano maya piko makoro kodi ko dwaro 10,000 15,000 no miye kosa ni piko puro dwaro pesa moko tamore lo mu ya abstract man no kende oka kondo atiko no nyeo abstract no la ni koro kodo ngora to bwana na wacho ni se koro dwaro pesa puro tamore abstract no lo mu na nyaka sa ko yo konyo e man lero kamano Musa yenyagi wacho motimore no senator biro duoki Maramogi Oyaore woden Oyaore machigni
Uma Wachara Woodland. Wachara miya wach. An gi weche ariyo kende gi profesa. Mokwongo. Profesa en kaka legislator kendo ng'ama duong' ma winjo weche mag chik. To moloyo weche mag peso kod lokruok mitimo. Mokalo kuonde mitimo momako weche mag health. Yes. Adwa na penj profesa niya. Waneno ka lokruok mar NHIF kabie SHA. Olokore gima lis e Kenya ka ma samoro sirikal to okawe serious kuom jopiny. Adwa na ang'e ni to nitiere bodi moro manokone mondo gilos transition ma smooth magolo ji NHIF katero ji SHA. Ne ginyalo kwayo mana pesa moro ma ok nyalo romo kata mana 800 million. Mondo mi ne ginyiew software magitim budgeting maber magiket transition makare mondo mi koro ka ji wuok e NHIF ka ji dhi e SHA to en chandruok mok chak tegi. Okay. To jogi ma koro waneno ni e SHA kende pesa moket ne en 1.4 billion. As a legislator, kendo representative mar jopiny, obiyo nyisa ni shida ni kanye to ng'ama wuondo ng'ayo gini. Okay. Mar ariyo, adwa na wach ne profesa ni gik matimore e piny Kenya gin gik ma ok wanyal kawo for granted. Ok wanyal laumu kanisa, to bende ok wanyal chayo gi denda ahinya. Nikech kinde moro chien ka niwinjo kikoni jo kanisa oleny ahinya. Waika kes ma koro notimore ne president. Media houses makuru binyaka ukoni chi. In a situation my get kanisa kata no jianda ko jo kanisa by phone moro. People go. Bang'e no kisati ko ni duoko ne nikech gino ko siure ni yo makari ne sai ok ne ugwede di. En achaya moro kose niso luor moro kose umo wang japiny. Erukamano ahinya. Senator bro duoko penjo go. Jahera mar chenro mar wang'o nyango tich mateka ema kelo keyo. Seche mitiyo mateka thothne riyo makowa kendo waol. Kata kamano seche ma riyo maki teko dok chien inyalo medo teko kendo inyalo tieko riyo kod math makare mar Pepsi. Sani Pepsi yudore duka moro amora mantiere machiegni kodi. Tok mano kende wantiere kod kidienje mopogore opogore mag math kaka Pepsi Cola, Mirinda Fruity Orange, Lemon, Green Apple e kind mamoko kaachiel kod math mayom mar Mountain Dew. Nele mathoth tudri kod Ruth e Radio Ramogi chakre wuok tich nyaka tich abich saa 4 nyaka saa 7 mane chenro mar wang'o nyango nikech ticha to nyaka tire. Pepsi, thirsty for more. A little sharing goes a long way with Safaricom. Dad, thanks for helping me find those shoes on IG this morning. Your internet shopping skills are on point. Of course. Maybe you let me say. And thanks for sending me that TikTok dance. Atim Nasabaga, it slapped me. Aki, Dad, no one says that. Mom, thanks for the call before the quiz. Who knew you'd be so good at remembering those dates? Well, I do try. And thanks for sharing those hilarious memes on the family WhatsApp group. I needed the laugh. My day was going sideways. And when they come home, the connection gets even better. Guys, the show is starting. Are you guys ready? Just a minute. Let me finish this online course. Almost done with my game, Dad. Just after I beat you. It feels good to share with Safaricom Family Share from Safaricom Home. You can now enjoy a home fiber connection with a voice, data, and SMS plan that can be shared with up to 5 members of your family. Experience the convenience of paying for your home internet and mobile plan on one bill. And what's more, you get up to 20% off on your mobile connection with more value for you and your family. Dial *400# or go to My Safaricom app to add Family Share to your Safaricom Home Fiber. Weche matuch ka kod kacha. Wan kod yondamo kondamo mar yango ni matimore kor gwengewa. Kokelni gi sabun mar luok mar Sawa Long Lasting Family Bath Soap. Oyaure nyakwara magajwang kendo machiegni mar yudo weche manyien ka gin mago motuche kor gwenge nyinga Vincent Otieno.
Kawacha gi kaunti ma Kisumu kama oyudo ni jago moro mawuok e gweng' ma Pauteng mayudore Awasi moro ni sub county nyotongo jaode ma onego tieno mane piny orugodo kawuono bang' ywaruok mag udi bede kindgi. Gie sani obila ma Chemelil sub county ma Muhoro ne odino ne jagono bang' kanyo make tok timo tim makoch machalo kamano. Ringre miyono manyinge Christina Kinyi nyoyudi ka oriere piny remo e dalagi manie gweng'no ma Pauteng. Kolore gi lipot mar obila en ni koro nyar miyo manyonegi no ma jahigni 17 ne owacho ni miyono nyowuok oko dhi mako simo moro gotieno. Gino bende nyokelo gwandruok e kinde gi jaode ma nyochwe onegi. Obila ne olero ni achijno ma nyinge Paul Waore okelo wachore ni gie thuolono nyoka obeti ma otongo godo miyono marach mokalo e wiye kod toke magikone to koro ochwero remo ma nyokelo thone. Bang' mano achijno nyotemo mondo mi okaw ngimane owuon e yoderuok, to kata kamano mano ok onyago lemo motelo ne apisa mag obila make kendo loro ne tesend obila ma Chemelil. Imedo winjo weche manyien gi Vincent Otieno. Komachielo en ni telo manyien mar jobodaboda e sub county ma Lagos Songe County ma Siaya ochako wuoth makoro geto kelo lokruok e sekta no kokalo yore mag tiyo tich achiel. Jakom mar jobodaboda ma Lagos Songe sub county mano Paulo Wino Lika owacho ni koro gin gi geno kata geno margi maduong' en kelo lokruok e chal mar sekta no e thuolo mar higa achiel mabiro mar neno ni jokanyo mag sekta no mar jobodaboda omesir ma jiwogi kotenore gi yore mag yuto. Kuge county ma Siaya, George Amolo giler mathoth e wachni. Kaluwore gi jakom riwruok mar jobodaboda e sub-county ma Lagos Songa migosi Paulo Wino Lik, gin gi chenro mar kelo lokruok mar rie e sekta mar bodaboda no ero kokalo e neno ni gijiwo yoregi mag yuto. Wadwa wan kaka joboda mantiere in Lagos Songa, wadwa bedo unity an gadier within next 1 year mabiro bodaboda sector ok dhi bedo gima chal kama, kendo wadhi bedo united, wadhi rango kaka puonjo nyithindwa, wabro neno kaka wadhi create jobs iwa wan wawegi. Makta jo credit makelo pikipike ka in a few years wadhi bedo kod companies mekwa. Migosi Lik nowacho wechegi tok yiero manyobagi mar jotend riwruok mar jobodaboda ma West Lego, kama jakanyo mar riwruogno Morris Owino notielo e dwaro manitie mar mondo mi gibed gi kwe kindgi ka osingo ni gibiro tiyo maber gi jogo moyier. Adwa mnan mondo mi ago erokamano mathoth ahinya kuom kwe mwaseneno, kendo waseneno lony makende kuom johala wadwa ma jobodaboda ka gikelo horok makende, kendo waikre ni tiyo kod jalno moyudo loch nikech koro en mobiro bedo jatendwa. Ka Margaret Ohenga manoyier jakeno to luwo ni genogi en loko ngima jokanyo mekgi. Wawacho ni bodaboda sector nitie lokruok maduong', gimwa geno maduong' nikech wan offices 14 wadwa mondo mi wamakre to mondo wakel lokruok maduong' e sekta mar boda. Ochope okang' kama jaboda nyalo bedo gi chandruok moro to joboda nyalo tero kata nyithindgi e skul. Mano paro manyo wan go kaka nyo wawuotho, wan wawi kaka joboda, ng'ato nyalo bedo no onge kod ot, to ka wamakre kamoro achiel to wanyalo tero level mar bodaboda e section machielo. Magi giwacho ka Elizabeth Paul to kono jogo manoyier gi jogo manoyombi mondo miyo ti kanyakla. Wan gi lek mang'eny ahinya kuom sekta mar boda ni, kendo mane momiyo wabiro kanyakla achiel mondo wariwre wan duto, mondo wariwre ariwa ka achiel, nikech riwre tieko kata bed no yiera ok anyalo kenda ka onge joma moko bende, en ni nyaka ji timre nade, nyaka ji riwre. Omiyo kata kidong' to en niya, dong' ok en ni ok oheri, en ni sani ema ok otimre nade, ema ok ochopo. Kikalo bende go erokamano, kik ipar ni pek ahinya mohingo joma moko. E kinde yiero manotim Mwer Chiefs Camp, Richard Ouma noyier jakom, Christine Ochieng jalupne, Morris Ouma jagoro, ka jakeno noyier Margaret Ohenga. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Jalup gavana ma kaunti ma Migori Joseph Mahiri ma bende nyolose kine nyasi mar dhialo odiochieng' mar chope piny mangima. Nyasi no bende nyobagi skul primar mar Rokore mayudore Kuria West sub county nyonyiso jodak e gwenge makono ahinya to e kaunti ma Migori mondo mikoro kaw thuolo mar nyayo weche mag ler. Ma biro sta bende ripoti yango ni kaunti ma Migori nigi kwan atamalo marom 42 mar kuonde machope okwako. Kwan makamano koro kel gi weche mag ler ma bende itimo gi oganda mawuok e gwenge makono. Chenro mabende giwacho ne gichako higa mar 2014. Medruok mar kwan mag chope kaunti ma Migori omiyo familia mawuok e gwenge maromo 2,756
koro thegore gi weche mag losruok aoyaye e bunge kaka ne rik gitimo e kinde mokalo chien. Kata bed ni kwan mag chope ne omedore kamano e kaunti ma Migori, kwan ma yande ne ogol kod migawo mar thieth e kaunti no yango ni rang'iny mar weche mag ler e gwenge ma konto ne odwok piny kawuok e kwan 93% mane en e kind higa mar 2020 kod higa mar 2020 to kod 3 kanyaka ka odok chien nyaka gi kwan 85% higani nikech midhiero mar ohula mabende ne okwako moko kuom gwenge e kaunti ma Migori. And I want to take this opportunity as a county government to thank the people of Migori for taking the issue of sanitation seriously and accepting to work with us and our development partners. Because as we know, sanitation is very critical as one way of ensuring that we reduce the visits to the hospital, because it controls much of the diseases which are spread through water and also sanitation. Because as you are aware, Migori of some time back, it was known for cholera outbreak. I know of recent it's rare cases, and in case it comes, it's controlled immediately because of the initiative that the county government and national government have taken. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Ka podwan mani kaunti ma Migori Nyakwaramogi en ni piny owacho mar kaunti no kokalo bad migawo mar weche mag lope koro buogo mar kawo lope mag piny owacho bende ne omi ji giwegi mondo mi koro gichwal chenro opogore mag dongruok. To kata kamano ne gikawo lopego mag jwang'o kendo koro lopego nindo nono monge chenro moro amora mar dongruok ma itimo e giko ke kaunti ma Migori. George Juma giler mathoth e wachni. Apisa maduong' e migawono mar lope kaunti ma Migori Andrew Mwera wacho ni nitie lope mathoth ma piny owacho ne omiyo oganda mopogore opogore e bombe mondo koro gitime ohala. Kata kamano moko kuom lopegi koro we ninda kohala mitimo malong'o to koro onge. Owane gi omiyo piny owacho ne ochiwo lopegi ne oganda en ni mondo koro giti kod yo makare kendo gichul kata mana omenda ne piny owacho gino mowacho ni moko kuom joma nomi lopegi koro ok tim. Ne owacho ni kaka piny owacho mar kaunti ma Migori lopego mok ti gi yono makare koro piny owacho mar kaunti dhi kawo kendo miyo gi ji mabende koro oikore mar tiyo kodgi yono mowinjore. In the course of this financial year, we will be repossessing quite a number of undeveloped plots. There are people we have given plots and they have not developed. There are people who have been given plots, they have developed, but they do not want to pay their rates and rents. So what we want to do as a county government, we want to have a working environment that is, conducive, that is friendly to the public and to the users. Apisa ne wach ni en gima leni kata moko kuom lope mabende koro inyalo tige yorego mag ohala makare chuny bombe koro moko joma nomigi koro oketogi mago magipure cham. Mwera wach ni kaka piny owacho mar kaunti ma Migori gombo margi en ni kata kidonje boma ineno ka ochane makare kabende mae nyalo mana bedo makare poni lopego mag piny owacho nomiji giwegi koro tigo makare ka igere utego mabende neno maber. Mtu kwa town katikati na ameweka mahindi kwa town katikati, na hiyo place inafaa kuwa at least kuna kanyumba kazuri kamejengwa kule na watu wanafanya biashara and things like that. So that's what we are trying to change as a county government. As a department, we have all the support that we require from His Excellency the Governor in terms of hitting his manifesto, dealing with it to the very end. And then we want smart cities, we want smart towns, we want smart municipalities. Nenya Kalondo Maramoiko ke kaunti ma Migori, Anjo Juma. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Komachielo Nyakwaramogi en ni koro jodak e kaunti ma Homa Bay biro yudo thuolo mar golo pachi kolure kod gigo magidwaro mondo mi koro timnegi kolure gi weche mag dongruok ma en bang' bedo ni piny owacho mar kaunti no nyodonje winjruok gi riwruok moro ma ok mar piny owacho ma ong'ere ni Uraia Trust kaka yo mar ting'o malo weche mag telo makare kendo nyayo mabende biro konyo chwalo chenro opogore mag dongruok ne oganda go. Okang' ma kamano koro biro neno ne jodak e kaunti ma Homa Bay bende onywandie chenro ma opogore mag dongruok. Jatend migawo ma ochung'ne weche mag dongruok mar kor gwenge kata devolution kaachiel kod weche mag telo e kaunti no mano Grace Osewe kanyakla kod director mar riwruogno Oliver Waindi nyochuo wang'i e kinde ma bende sirikand kaunti no ma Homa Bay nyodonje winjruok machalo kamano gi riwruogno. Osewe ne owacho ni koro winjruok ma kamano ichiwo thuolo makende kendo thuolo makare ne jodak e kaunti ma Homa Bay
mondo mi koro gimbe gibed gi ng'eyo kotenore kod dongruok kata gimoro amora chenro moro amora mar dongruok ma sirikand kaunti no timo kaachiel kod mago ma bende de giher mondo mi timnegi gi piny owacho mar kaunti ma Homa Bay. Kae korka kod director mar riwruogno mar Uraia Trust mano Oliver Waindi gi jal mochung'ne timo tudruok kata coordinator Jafet Ojijo to nyowacho ni counties moko mathurka nyaka gie sani onge kod chike malong'o e wi chenro mar kawo pach oganda ma bende koro konyo chwalo chenro mag dongruok ne joluto ombulu. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Vice Chancellor e mbalariany ma Moi Isaac Kosgei okinyi masani igeno mar biro dhi duoko penjo e wach mibadhi makoro miene mar chenro moro mawachore ni ne otiye gi omenda maromo bilion 2.2. Ma en achiel kuom nonro masani dhi nyime ma bende timo kod duol mar EACC e lipot mar mibadhi motiap kod kuo mag omenda masani koro wachore ni otimonewa e mbalariany no. Jatelo no ma koro biro duoko penjogo e apis duol mar EACC manie boma ma Eldoret ka chakre okinyi ma kawuono en kaachiel kod jago kwano maduong' mar tat somono mano Elga Samoei Wilson Bet ma bende ne en jatelo mar procurement kata jal mabedo chung'ne weche mag ng'iepo mag mwandu e mbalariany no kod Moses Kipkelui ma otelo ne sekta mar weche mag dongruok igeno mar biro duoko penjo kotenore kod weche mag mibadhi masani koro mienogi. Kosgei kata kamano itudo kod wach mar bedo ni ne otemo donjore gi nonro madhi nyime sani kendo tamore mondo mi koro chiwo oboke kata documents mochuno mane inyalo tigodo gi apisa mawuok e duol mar EACC konyogi e timo nonro kotenore gi wach kata weche mag mibadhi masani koro otimonewa e mbalariany no. Giko mar weche manyien nyakwara kane gin mago ma otuche kor gwenge kaka ne gimolno mesa mar kawo weche manyien Radio Ramogi. Watudre ka oromo saa 7 thuolo buduka mar mi weche manyien adimba. Nyinga Vincent Otieno. Magone matuch ka kod kacha. Wan kodi ondamo kondamo mar yango ni matuche kor gwengewa kano kelni gi sabun luok mar Sawa Long Lasting Family Bath Soap. Ma en sabun mami bedo gi rapar ma wich ok nowilgo. Oyudore e kidieny mar original, rose, herbal, lemon and honey, strawberry, bubble gum kod zesty orange. Sabunde wan nigi kit rangi mopogore opogore. Kikore mayom gi pi kendo weyo pien dendi kopie mayom. Sabun mar luok mar Sawa Soap daka minga kendo nengo ne owinjore gi kwan mar pesa michulo. Gorko domino riwo lwedo Diuru maber uge City Kisumo. Kansila mar Nyanza mangima Oyendi ber uge City Kisumo. Oginga Moda Wasi kod Orchestra Super Rainbow Wageru Kisumo Koda ntie kod Professor Nyanza mangima Tom Ojienda Senior Counsel kendo Senator ma Kisumu County wuoyo kodwa weche bura ka weche mag governance kando gikomo abendo yie thuolo pod mari ni japiny akwayo kaka jago kura penjo mari kapok aduoko wach kata turfuong ne Senator ma Kisumu County Professor Tom Ojienda Senior Counsel mondo duok penjo manitie ka. Athan Onyango ka wuok Manyata penyna Professor Senator ni wahere mokalo kuom empowerment programs mosebedo kotimo ne jowa matindo to penyna go ni to wach mar land rates ahinya joma nitie kod mier machiegni kod metropolis ma Kisumo gimbe pod ijuogi to gin e reserve dho ni taon omuomogi. Okay, mano penjo ma bende abro penje. Aito machielo ka wacho ni maka jomo oyawre ahinya. Amora nyegi Professor kuom duoko penjo en oko muomre kod weche ochano weche maber mokalo nyaka jo maber kod structure maber ahinya mar siemo gima timore marach e sirikal mora mora. Vioje aungo Senator lwedo kuom tich maber ma otimo nyise ni wan kaka rawerni maseme wan bende wadware. Mike mar Nyamarwa Kabich wacho kamano erokamano ahinya. Victor wiji maber ahinya ka an ka puothe mosna Professor amora ahinya kode ma ote wacho kani maka jomo oyawre ahinya. Penyna Professor ni to oneno nade e wach mar revitalization mar Kikomi ka achiel kod tego wach mar blue economy kaka achiel kuom yore ma nyalo kelo
konyruok ne jopiny. VOJ oyawre. Nyamrerwa kao pesa kuomwa eka giregistanwa SHA. Ben gima chiko puodho. Giwachono ni gin mag bundles. Penjnwa Senator ka gima kamano ni kare. Paul mar Nyakach Bungumeri nene kamano. Maka jomo yawre. Awinji mabera nyakan Sigoti Nyakach ka. Minapoji Park Professor Tom Ojenda. An astute leader. Kendo a visionary leader. Ma wa hero mokalo. Kendo iwacho kanyo ni waunguru manalwedo sirikal manie loch. Penjinago ni to broad-based government ni. Ginang'oga ng'oma nyalo yute kaka oganda joka nyanam. On a global view, kaka ngama professor, maka juba mosna wendo. Kendo amora inya kode. Wan kaka jo Kisumu, kendo jo pith mag niang. E gwenge mag Moroni. Ndech ni richo, kendo kuonde moko onge kata mana feeder roads. Jopur chandore mondo niang ochopie factory. Penjinago ni to en strategy mane ma en go mar konyowa e wachni. Mosna jatelo maka juma, mosna go ainya, wantiere kod chandruok ainya ne weche maga ECD makisumo. Wan kaka jopuonj nitie weche moko madiowa. Bentie kaka onyalo advocate ne wechewa e bunge ma Senate. Erokamano ainya otechopo kare. Senator miyo sirikal direction ka gidhi marach okrach. Tabu biro mana nikech kanisegi osebedo calling all along ka gik moko timore maricho. In fact, negi yao holy pulpits to be platforms mag insulting other leaders. All of a sudden there is some change of heart. Ka ginte kod hard tackle. Nyiso ni kanise kao tribal gi partisan politics. Jodolo timore ka gima gin gi support kabila moro to be emagi dich go. Lazaro Kanyambok nene kamano. Owino Thomas ka wuok Kisumo. Penjna Senator ni wan jotich watiyo to serikal ka usuru koro wadong nono yawa ikonyo wanade. Okay, Victor Senator mulo wach mangima. Wach mar pending bills ni en gima chendo kabisa. Circulation mar pesa Kisumo rach kabisa nikech weche mag pending bills. Bintie yo mora maginyalo chuno go national government mondo gol pesa kaachiel kod county governments mondo chul contractors manose tiyo tich mapoko ido pesa gi nyaka kawuono to county governments to nitiere waneno mana ka jongolo machalo Koffi Olomide gini ema biro gongolo Kisumo ka. Penjna go ni to ma to giwachi ang'o kaka joma jotelo. Erokamano ahinya. Victor, wach mar border disputes between Kisumu County ahinya contestation manitiere e chiro Maseno. Senator wachi ang'o to gitimo nang'o kod Senator nyawadgi ma Viga County Osotsi ma ote mar Albert Onyango kanite dala mar Maseno wacho kamano e ote mareka. Erokamano nya Victor mora nya ko Senator marwa kalore koda kako sebedo koyalo ne ODM by extension Azimio la Umoja on pro bono basis. Gine wiye ma wadwaro sama idwaro yawuoyi ngire ojienda gine e joma ikwano. To penjnago ni to be oneno ka jakom nigi high chances mar yudo kom mar AUC ni nikech Jaji Butticha neno ka gima nitie jomoko e Kenya ka madwa duo pi malo. Erokamano ahinya. Hello Ramogi. Jerry Makwonde, Center of Excellence, Academic Powerhouse. Erokamano wuod Nyakach, Center of Excellence. Wendo mokwongo. Nango? Jerry mbere kama network niti maber. Nango? Nyakwere Market. Nyakwere Market. And South Nyanza kwa tagaladi sema chuke 99.9% kwa kone nimetije meto. Makwata be Professor Miriam Manoga roka niwe na beta advanced structure moro. Oko manyu wadani mundo vyo gero Nyakwere maaneyo. Jomosa kaufa da Kisumu tete kivi dipante mara morende komani kwe bill. Onya lodu kolwa koda kwa kala receipt mundo konyo ako. Okay. Penje penye kotodu kwa pesa wako kele receipt ofisi kumai. Lodu kwa pesa jomose pay. Erokamano. Maramogi. Hello, Ramogi? Maramogi? Oyare Busambo. Oyawre machigni? Ma baba twins mara njeni. Mia wach telo. Emos na wakili. Okaw mos. Yan kontengo mokare mokwongo. Yes. Kisumu kaneno ka vijende mangi art wati jokman kod lani yore mag goro kata mana ndeko gik moko mabecho. Yes. En kod par maber kod kijende gi to mar ariyo.
wan kod kembe mane ndiko Kisumu ka kede kaka Kikoni nyalo ka. Kambi mogore kod ng'etne. Gin kod paro moko ni nyalo chiwo kambi mondo ok yet ne gi genda job sitting sani tichonge to jo gitavare kambi ina chuni man ko sana da kamano. Erokamano. Hello, oyawre. Hello. Alo yeye. Oyawre. Oyawre ne ya motelo. Mali ko jango mo ko mumra I don't want kwa kungu. Yes. Pengine professor. Yes, pengine manya katika ndi onge ya makidi kiro jatuto yakapana doringi yoto kindo hata mana chini chuo jatuo yenyewe maana kwa watu yango pengine na mara reyo. Yes. Ni tiere county ni maka ne più punto le todo ora ne ni più di aine county government masari ni mano be ginyalo wuoye mondo meja piny kata ka più punto iro ka tin kana ni ma todo ora erokamano penjo na mogi nitiere sitende mana chake gi mose ranguma gin gi kwa nyaka sani mano to giwachi ang'o japiny nyore malich. Okay. Aya. Mara mogi? Victor. Oyawre. Victor, anamori professor. Professor za tiyo maber kendo tiyo ber which mago masati Kisumu. And manana can be best manalo loso Kisumu come 2027 kendo wala manya sai. Kuyi pelos na Kisumu ni kechana na Kisumu sabari mang'eny. Mokte na ber which mag health sector rach which mag development rural rach kabisa koro wala mwenye sai ni ka nyalo nisanya la patendo nisadento lo sa kusubiri maber erokamano lusingi da malo ko chogo erokamano jawreda malo kaniko chogo kano nyando mara mogi Veka luonga ni chade jaja kindu ba wuor ko nyango wanga donje sani kora wene jo Kisumu kende chadi jabei oge line adwaro jo Kisumu County koro sani mondo mi adwok turfuong ne Senator Professor Tom Ojienda Senior Counsel mondo walung weche manitie ka oyawre. Iluongo ni ng'a Woodluo? Iluongo ni Ayo Jose. Iluongo ni? Iluongo na Polo ka nyaka. Apolo professor niya. If this man is a doctor, we to give it a start, shit, I never really can. No, not on your hand. Erokamano. And then the food more to Apondo. Apondo? Apondo, primary, we see any southwest, like to work. Uno, if you did that, instead of doing the one you go to school, my professor never was no and school or as cabeza. Erokamano. Erokamano Nyakach Kajimbo West Nyakach Ward Mara mogi oyawre machiegni Nyakatolo Kisumu County machiegni Nyakatolo Mos na jatelo ukao